Erokamano Cleophas. Ng'eni onego wang'e ni to Sabasaba ni ber ne nang'o ne jo-Kenya. Kuma bede kani kako kinde juka ng'eni Sabasaba ne ber ne jo-Kenya. Nikech ng'eni Sabasaba ne en klama mar multipartism. Nwadwaro multiparty. Nwadwaro ber gi chama mang'eny. Mano ne wak yudo. Nwadwaro ni wabedi gi piny kata Kenya ma Moi nyalo tiyo gi rule of law to respect the human rights, right? Mano no kalo. Koro iyudo ka jok mane niere the second liberation machalo Raila Amolo Odinga, Paul Muite, James Orengo negi bedo the most celebrated leaders ne Kenya. Raila Amolo Odinga wacho ne onyalo dhi Kamkunji. Ne en form of celebration nikech negi win gima ne omiyo negi loso Sabasaba no dhi bedo through. Iwinjo. To kiwacho ne Raila Amolo Odinga chal ka gima wuoyo nikech gima en serikal kata ok en serikal. Raila Amolo Odinga serikal ma wan go sani ne Cleophas ok en serikal mar Kenya Kwanza, en serikal mar broad based government. Makata Raila Amolo Odinga himself iwinjo ka wacho ni wan serikal mar broad based government. En broad based government makata nitie expert mar thurgi jadolo ne chama gi mar ODM ne nitiere serikal ne manigi 4 CSS. Kichak ngi kota Jubilee nigi almost ministers adek e serikal. Koro ng'en Raila Odinga as an elder ok wach moa e dhogo ken wach monego insert Kenyans, right? To gima dhira kabisa Cleophas king'iyo ng'ato kaka Kalonzo Musyoka, a man who has never fought for anything, wacho ni jo Kenya te owuogi oko te mondo dhine Sabasaba. To kane ng'iyo diere mane Sabasaba ni biro, ene mane organizing secretary mar KANU. Iwinjo, jok mane sando jo mane organize Sabasaba makoro mi olemo makoro chamo bedo modhure Kenya kan. King'iyo kata kaka Rigathi Gachagua, ne ndiyo the brutal enforcer kani pingo serikal, kani pingo Moi back then. Ne gin jok mane nyalo kata hinyi seriously. Koro momiyo Raila Amolo Odinga stand marecha, soft word mana kumecha, ober ne Kenyans. Wana yo tamane stand mantiere karkanyo. Achel kachel. Robert Nelson antiere idi.